Donga koni. Nikech ang'o? Kaluwore gi arrangement ni kako bedo imagined and formed. To gi gik maneno kan tiere in the offing. Ponono ni mano timore, bineno ka gima chama nyalo dhi barore. Chama umar ODM. Oktane. Yo mora mora motimore. Kagiwacho ni gijiwo jatend piny Kenya, to kagiwacho ni gibaro kode. Nikech iu kanyo nitie joma wacho ni giyiego, nitie joma odagi. Anto mokwongo adawacho ni gombona to ok daher ni chama mondo barre. As a community, wanyalo mana bargain ka wariwore together. Kopo ni jo Migori opogore gi jo Homa Bay, to wachako dho opogore gi jok moko. To samoro bargaining nyalo chandowa. Kantiere gimi bargain collectively. Mwanyalo wacho ni maendi to timanado. Gima ODM onego tim, sama wadhi godo yiero mambele kaendi, manyalo kelo barruok. En mana ni kopo ni the processes leading to the pronouncement of candidates, yiero walo candidates madhi chung e kombe mopogore opogore yiero mwadhieni. Ema ka ok otime yo maber, to mago nyalo kelo pogruok. Nikech for example, kopo ni jo citizen dwaro Trevor, to Mark be dwaro, to gidhi gi miya ka citizen ne constituency kama wantiere ni, to gidhi gi miya to in mane jopiny dwari, jopiny nyalo dhi kodi gi kumidhieno. To mano kotimore across, mane gima biro pogowa. Omiyo nikech chama osebedo for higni 20, kendo en chama mosekale gode ga ore madongo dongo gi tembe mapek kone gi kone. Pogruok mag paro matis maneno ka nitiere sani, aparo ni party nitiere gi mechanisms mabiro loso gi godo. Nikech gima nyaka wang'e ni e yiero ka yiero, to namba ma chama ochakogo ok be motiekogo. Samoro chama namba dhi malo, samoro duogo piny. But state ne to pod donga kama entiere cha. Koro wach moro ni barruok minya imagine ni koro ni ji opogore nus koni gi nus kocha, biro luwore gi processes ma waketo leading to the general election. Ing'eni ODM ok en mana mar Joluo, oting'o nyaka jo Mombasa.